Jobodaboda mowuok e gwenge mayudore e kaunti ma Migori yudo tiegruok e yore keto arita makare e apaya kaka okang' mar geng'o masiche mag apaya e kindeni ma nyasi mar siku ka giloso e kinde tuke manobagi kod jalendo mar Cambiral Media Services Walter Nyambaga, komanda mar obila mochung' ne tayo wuodhe mag apaya e kaunti ma Migori Simon Njuguna oyango ni lipode mag masira mag apaya monywando bodaboda medore e kabene makelo luoro e gwenge makono. Medalo ni en gima kare jogo mariembo bodaboda omi chike mag apaya kendo gimigi luor makende mondo duok chien masiche mag apaya. And we register some accidents which ought to have been avoided. And through these platforms, we are sensitizing members of the public to be careful on their roads during this festive season so that we can avoid these accidents which ought to be avoided. We have interacted, we have had a very fruitful engagement with the members of the public. We have sensitized them, the boda operators, and I want to believe that this message will go across the entire Migori County so that we can register very minimal accidents during this festive season. Shani ene okumba mar thieth masani ka ng'ata tuo to onego ibedgo mondo mi yud thieth e osiptal. Omiyo wagwero kamano ahinya kaka jopiny medo biro kendo wakwayo ni kiny pod wantiere ka nyaka chieng' ma tournament ni rumo, chop uru mondo register kendo uket joge wesha nyithindu ka achiel gi joute. Kuom thuolo malach jowa osebedo ka yudo chenro mag sirikal mapiyo kendo moruyore. Koro omiyo naneno ni kaloso chenro maket kod mane machalo kaka ndikruok kaka jolut ombulu, yudo pande, ndikruok mar yudo kumba mar thieth mar SHA, to kod jobodaboda bende yudo chenro gi gafisas mag piny owacho ahinya to obila moyudo tiegruok konyogi malach miyo ginyal dhi kuonde mang'eny ka gimanyo.